be gigoyo nikech aneno ka e mbui ka be nitiere kijana miluongo ni Cornelius Rono. Embo wacho ka endi maler ni twak e kind Raila gi Ruto ok en marwa. Josiasa dwaro mana pong'o igi giwegi. Wadagi mondo chikwa gi josiasa. Wan kaka rawere mag Gen Z kod Millennials wadhi mako dhiang' gi tunge magiwacho ni atupangwingwi kendo ok bi chalo negi. Ka koro oket rawere ni gionge gi telo moro kata mar siasa. Ang' ne twagni ne bed nang'o nikech ing'eni koro ka onge kata ng'ama otelo negi ma gidang' gibed godo piny. Rowere bende wacho ni Ruto gi Raila bok wuonegi. Koro wuoyo bar twak moluongi no be ok gidwar. Koro gini dhi time nang'o? Trevor, gini ni diriyo. Mokwongo en history mar jakom Raila Odinga. Ing'eni ji mang'eny osenene ka ng'ama kantie crisis to stabilize Kenya. Kobiro to osemoso karibu presidents 4-5 mondo Kenya odhi mbele. Mano ne Kenya ma telo ne pod iluongo ni vertical, telo malo gima Raila wacho to waluwo. Iwinjo. And aparo ni mane gima bendo timo ka otemo ni mondo gima jotimore ma maandamano mang'eny ko dipoka bede mathin mondo jochak wuoyo. Kaka ng'ama jaduong' kendo ng'ama baba otimo maber koso wuoyo. Ok anyalo timo maber ka otimo marach. Gima ng'eyo nobiro gi history no. And history no nyithindo gi osemako. Mose neno ni ababe siki timo gigi siki mosori siki kelo mondo jowuo nadi ko nchitimo Kibaki wuoyo go ng'ano wuoyo go Kibaki no wuoyo go to mien nusu mukeka Uhuru wuoyo go kelo BBI ofel Ruto bencha go nadi ko nyithindo ge mo ogo maandamano momiyo ne ochak gire ne kawuono ne giketo ibisa mane history ma nyithindo go wacho online manok pacha kaka nyithindo go wacho gigi online koro gineno ni wasewuotho gi jakom moromo e wach dialogue mano nego weyane wach nindi walos kendwa en kwa biro mako lwete mbele mane gima kitemo wacho mar ariyo en ni ok en adiere ni koko ma ginene maandamano ma nyithindo giendi ma Gen Z ni onge jatelo maandamano machal kama endi king'iye maber to kaka jotelo manyien wuoga iwinjo ineno gima timore Senegal bene president oketo dialogue kama mag nyithindo go tamre ma president wuok ng'at man higni 40 uwuok e jela to bang' jumbe 2 en president man higni 44 lakini luongo ni Musa sijui ng'awa iwinjo gima timore en ni gima riwo kijende gi te jo Gen Z gi grube wa ma bende ok wahewo gi mabor kata gi joma bo achon aneno ka Miguna gi nitie igi Kivuta Kibwana nene kiyo mata gima riwo gin grievance nyalo bedo ni sirikal kwala ahinya mane ichwang' nyalo bedo ni ukabilo romowa iwinjo nyalo bedo ni samoro tich onge iwinjo gik ang'eny nyalo bedo ni chiemo bende onge iwinjo chiemo gik madhi e ich ngene weche gi tek whatever it is grievance moriwo gi no ka giendelea ka nyaneno gitimo Jumapil cha an ngene ok nyata tamo gi nikech kuru gigi bodhe online odhi e mbui kitamo ni gidhuru pak giromo dhano 200,000 e internet. Kuro grievance nyalo riwogi ma gibed gi jatelo gibiro nwang'o jotelo nitiere obviously gibiro nwang'o ma nyalo append things. Awinjo ka giwacho gima pok awinjo ok ane ka josiasa osemako motegno. Awinjo ka giwacho ni shida ok en jotelo giendi shida en system. Iwinjo since governance system kana wach mano giduluo nade nikech governance system en kati ket mana Trevor gi Eric Komolo ni Trevor president na deputy ni kata gima chal kamano to nikech system ni keto power kuom ng'at achiel to keto power kuom kabila gi numbers tutare of numbers ga to gik ma Ruto timo mi wacho Ruto timo ge wanyalo chako timo iwinjo koro system ni mag doho hol kiwinjo system mamiyo IBC ni jineno ka Nyasaye ni kimako ka commissioners meki tidhi bedo president ibro landi to ben gima nyalore yeah kaka gitime ni dong France notimo yiero nyocha to selandi kuro sani